Ndalo prochiko mondo wagoe mbaka manyien. Nyiso ni Trump dwaro ang'owa. Trump dwaro ni sani kidwa timo ohala gi Amerika to ugo mbaka manyako ng'e ni to wan jo Amerika ang'o mwayude monde gimoluongo gan America first. Emomiyo Kenya neno ka jatend piny Kenya nyo luong China modhi. To dhi nikech weche matimore Amerika gi miyo China ema dhi bedo mayot timo godo ohala ne pinje mang'eny. Wane mano luongwa kocha. Wane mano luongwa. Okay. Yes. Why Kenya, not Uganda, Tanzania? VOJ. Wapogore nade? Isebet Kenya ka tiyudo ka kata jumbe ariyo kata dwe achiel jotend pinje mang'eny biro. En ni kinde ka kinde piny ka piny kaluwore gi gima iwacho ni strategic interest maru iyudo ka jatend piny manyo jotend pinje mamoko